Ma en penj laktar ko kalera mugi TV kawa wacho ni ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno. En morna mar bedo kod odiechieng wagomba ka wang'yo kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech thor wache chenro ni en ngima en mwandu. Amor mokalo ni wendo wakendo daktari wantiere studio ka. Yena mondo mi arwake bonyiso nyinge ni en wuod kanye en laktar molonye weche mage kokwa ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari kendo e penj laktar. Erokamano Ruth. Nyinga Dr. Jerry Okello awuok e hospital miluongo ni Medigold Health Services. Medigold Health Services iyude Nairobi Boreka to an jaringa kojwach mano ka Bondo Kasipul constituency. Amor mokalo mar bedo kodi Dr. Jerry odiechieng ma kawuono ipuonjo waga kotende kod gik mopogore opogore ma nyalo miyo ngima ok bed makare. Kawuono diher mondo mwagomba kata wapuonjre kotende kod chandruok mane mwanyalo bedo godo. Kawuono wanyalo gomba kamar liet kuom nyithindo kata mako nyithindo niwach gi dho ngere waluongo ni fever to en gima osebedo ka chando ji mang'eny kendo ji mang'eny kia kaka onego bed ni deal gi wachni seche ma koro en gi ng'ato nigi nyathi to okia gima onyalo timo ka nyathi oyudo gima liet mar del kata fever. Koro en gima onego bed ni wawuoye to wang'eyo ni to gin ang'o giri monego bed ni watimo ka poni nyathi oyudo liet kata ka en saa mane monego bed ni wadhi osiptal kata ka wanyalo ng'iyo kata ni ang'o ma nyathi nyalo timne ei ot kata gi osiptal kata fever mane mochuno ni nyaka dhi osiptal kata moko chuno ni dhi osiptal. Koro gin gik monego bed ni wang'eyo wabo ng'iyo nyaka gik makelo liet kuom nyathi mamiyo nyathi nyalo bedo gi liet moro tang'o giri ma timore ma momiyo nyathi bedo gi liet. Mana gi kar dhogi no wachna bong'e ni gigo manyalo miyo nyathi bedo kod liet. Mane chenro mar penj laktar ka an isepuonjo wani liet nyiso ga ni gimoro nyaka bede ni rach kuom nyathi kata nitie gimoro madhi nyime kuom nyathi. Moro ibonyiso ni liet wanyalo kawe kaka tuo, wanyalo kawe kaka ranyisi, to seche ma kawe kaka ranyisi onyiso wani ang'o matimore kanye ma mondo mi wadonje. Mokwongo liet kata fever en chwakruok mar del. En chwakruok mar del to kwang'iyo chwakruok mar del kuom nyithindo en gima nyalo chako kuom nyathi matin monyuol makoko nyuol nyaka gimoro higni 5. Koro mane kiwango mar nyathi mwawacho ni ng'ato en nyathi. Koro kaponi liet obiro kata mana chakruok mar del obiro kuom ng'ato monyuol nyaka dweche 3 to mano wang'iyo malong'o niwach en gima nyalo kelo chandruok mang'eny. To nitie moko ma be yudo ni age mar chakre dweche 3 nyaka gimoro kata mana wach kata ni higni 5 kanyo be nitie gik monego bed ni wang'eyo mamiyo wang'eyo ni to nyathini onego bed ni thiedho kata seche moko inyalo wachacha ni ma dhi rumo kende. Koro chakruok mar del en ka temperature mar nyathi kata wachi ni liet mar del mar nyathi oidho. Wapimo gi gima iluongo ni thermometer. To thermometer ni wan gi moko ma wanyalo yudo e ot to nitie moko ma wayudo mana e osiptal. To ng'eny ji jok man kata dala kuche nyalo yudo kata mana thermometer moro ma kawaida miketo e wuoth cha. Seche moko inyalo kete gi e dhok, seche moko inyalo kete gi yo kachiena. Koro magi gin tools kata ma en tool mwanyalo tiyo godo kwa timo nade kwa pimo godo liet. Kaponi liet mar nyathi oidho mokalo 38 degrees kanye makumo wacho ni koro ka nitie liet. Niwach nitie gik moko manyalo kelo liet mar del ma seche moko oyudo ni oidho pok ochopo 38 degrees to en liet moro mabiro to lal. Koro nyaka wang'i magi te ka wawuoye wach liet ni mondo wang'e ni ere kaka wanyalo konyo nyithindo ma oyudo liet mage monego bed ni dhi osiptal to mage monego bed ni wang'iyo mana e ot. Ma iwacho ni thermometer imatiyo godo to ber ka jonyuol kare bedo gi thermometer nikech samoro nyalo bedo kod nyathi ma dende ochokore ok ing'eyo gima ni onego bed ni pimo liet ni nang'o. Koro ka nitiere kod thermometer to moro nyalo pimo mondo mi ing'e ni to okalo monego bed ni tere osiptal koso ooyo. Thoth ni seche mowacho ni ng'ato bed gi thermometer pani nengo ne yud daktari moro nyalo nyisowa mano matin mane ma jonyuol onego bed ni bedo godo e ot. Mana ma kawaida mane nyachon nitie sinde moko mobiro me thermogan gi kaponi nyalo ng'iewo iyudo ni bech gi nyalo dhi kana nyaka 3,000 5,000 kanyo. To
kaponi ok inyal yudo mago, nitie moko mag kata 200 moro ma ikete youth cha mani matiyo gi mercury ma seche ma koro kete youth cha to oidho malo to ineno kuma oidhe no to ema nyalo ng'isi ni liet ni ochopo kanye gi kanye. Kok kamano to inyalo dhi kata mana ir nas moro ma e area mari kata nitie nyomrerwa mantie around minyalo penjo ni to ere kaka ng'iyo gini to nyalo puonji kaka ing'iye. Mano ka en ng'at ma pok ong'eyo ng'iyo gino kata ka pok neno kata gima chalo kamano. To moko gi to yudo ni thermogun gi tineno ka ketiyo godo to en ochalo bonde iketa keta machiegni gi moko man watiyo godo ndalo covid cha. Koro yudo ni kiketo machiegni gi ng'ato tiyudo ka idiyo kanyo to iyudo ka osomo piyo piyo tinyalo ng'e ni en degrees adi. Koro kata gi king'iyo malong'o yudo ni liet mar normal ma kawaida onego bed ni chako gi 35 degrees, wanyalo wacho ni 35 degrees nyaka around 37.8 kata 37.9, jomoko dhi nyaka 38. To kokalo kanyo to mano wacho ni ng'ato nyalo bedo ni nigi liet kata fever. To kapo ni en kanyo to seche moko en odiochieng' ema iyudo ni chieng' no odiochieng' nitie liet mang'eny, to nitie ndalo moko miyudo ni seche moko nitie ng'ich moro monyalo duogo nyaka kata mana 35, seche moko nyalo kata dhi below 35.5 degrees. Koro kokalo kanyo kapo no kalo 38 to mano wacho ni mano ng'ato nigi liet. Yena mondo mi aduoki chien ni thothne ang'o ma nyalo miyo del bedo malieta. Isewacho namba achiel samoro temperature mar alwora kaka piny chal nyalo miyo del nyithindo dhi malo chwakruok kata dhi piny. Ang'o gini kendo manyalo kelo liet kuom nyithindo? Liet mokwongo en natural response. Natural response ng'iso ni otimore kapo ni nitie gimoro marach kata kute moko donjo e del. Mang'iso ni del ema ochalo gima otemo go dhawo, oketo del bedo ma ikore ne kedo gi kutege. Seche ma ng'ato kute manyalo donjo e del yudo ni nyalo bedo viral infection, homa ma kawaida gi, seche moko iyudo ni en bacterial infection, kute mag bacteria. Onyalo bedo kata mana parasites kaka malaria. Mago te nyalo timre nade kodonjo e del mar nyathi matin. Usni wach kawuono wuoye wach nyathi matin, to mago nyalo kelo nade, nyalo timo ng'ato bedo gi liet. Koro kapo ni kute gi odonjo, achiel kuom yo nyalo bedo bacteria, nyalo bedo virus, kodonjo e del to nitie kaka dendi dhi to tugore. To seche motugore nitie gik ma ok adwa wacho sani, lakini idhi nyuol gi chalo gik ma kedo gi roteke mag del. Konyuol gi to gidhi gi trigger buongo ni kama iluongo ni hypothalamus. To hypothalamus ni en emo control liet mar del. Koro yudo ni seche mo trigger cha to hypothalamus dhi miyo dendi bedo chwakore. To ochwakore ni wach oketo environment maber mar kedo gi tuo kata kute modonjo e del gi. Seche motimo kamano no, nitie gik moko matin 2-3 manyalo timore. Yudo ni ng'ato nyalo chako bedo kata gi wich bar moro, dendi moro nyalo chako bedo ni iwinjo ka lit moro be nitie. Seche moko bi winjo gimiluongo ni chills ni in winjo liet lakini idwa ni yo chieng'. Mang'iso ni dendi chwakore, ko ng'ato muli to winjo ka dendi liet kabisa. In iwuon ka ng'ato penji tiwacho ni winjo ka koyo chami. Koro mago gin gik matimore, to seche ma en natural response ni en oikore mana mar kedo gi tuoche gi. To seche mokedo gi tuoche gi kapo no dhi mal ahinya to chako nyalo hinyi be. Ayo kimlo iwacho kacha ni ka ng'ato muli atene ni wanyalo mulo nyithindo mondo mwang'e to lit mar dend gi chal nade. Ipani mabende niyo makare mar fwenyo ni nyathi dende ochwakore koso oyo. Del dhano ma kawaida kata ng'ama ng'ongo ong'iyo gi liet monego bed ni bedo ei del. Koro iyudo ni seche ma ng'ato muli kata ka an kamulu ng'ato kata kimulu nyathi to idhi winjo ka dende no ochwakore moloyo kaka onego bed no bedo. Koro mano be en yo ma achiel kata kionge gi thermometer ni nyalo konyo ng'ato ng'e ni nyathi nigi liet kata onge go. Thoth nang'o momiyo inyalo mul gi tok lwedo to kimul gi lwedo? Nikech man ka iwacho ni mano bende en achiel kuom yore minyalo fwenyo godo. Lwedo ong'iyo gi mulo gik mang'eny. Koro yudo ni generally obedo ose adapt ne gik mang'eny ahinya ma ok onyal miyi the right measure. To kimulo gi oko mar lwedo kata tok lwedo iyudo ni kanyo pok ong'iyo gi gik mang'eny. Kaso en ma environment ma normal mar dhano ma kimulo godo ng'ama chielo to nyalo miyi temperature ma onego bed ni ng'eyo godo ni ma nigi liet kata onge go.
Seche ma ichich ni nyathi nyalo bedo kod liet pimo no kacha ni moko gin gik moko ma kimule tibro winjo ka liet ni malo samori bro neno ka gima koyo chame to dede bende ochwakore mano en ranyisi machielo. Ranyisi machielo nyalo bedo ang'o Dr. Jerry? Liet seche mani malo to wawacho ni nitie gik monyalo tugo nyalo miyo dend ng'ato bedo gi hinyruok moro, to hinyruok mabiro ge gin kaka wich bar, onyalo kelo kata mana del malit ma iwinjo ka fuondege kata nyathi en mani koro nyithindo mang'eny ok nyal wuoyo, lakini madongo ma higni 3 nyaka 5 kanyo to nyalo ng'isi ni awinjo kama. Koro mago be nyalo bedo timbre kamano. To miyo dendi be ol niwach seche ma liet bedo mang'eny yudo ni dendi be ok nyal timo gik mang'eny, koro nitie olo moro be mabiro godo ma be makore gi liet no. Koro liet ni chutho to en ranyisi, ok en tuo. En ranyisi. Koro en ranyisi ma makore gi mamoko mamiyo ng'ato bedo gi tuo ma koro ng'ato anyalo wacho ni tuo an gi shida makama. Nikech wende mondo understand weche mag liet mar del kuom nyithindo maber mokalo. Seche ma del nyathi ochwakore wacho ni gini nyalo kelo wich bar, gini nyalo kelo olo, gini nyalo kelo del malit kod weche makamago. Pimnwa kendo lerna kaka inyalo lero ne nyathi ma ja klas 1 ni liet mar del ere kaka kelo wich bar, ang'o matimore del kamomiyo liet ni dhi kelo wich bar, ang'o momiyo nyalo kelo olo mar fuoni, ang'o matimore momiyo fuoni nyalo ol, kata ang'o matimore momiyo koro del lita del te nikech liet. Wang'eni environment mar del onego bedo a particular degrees kata liet moro monego bedo bede. To seche ma oidho malo to nitie gik moko dhi tiyo maber, kata mana fuondi, hormones, gik mang'eny moko dhi tiyo kaka onego bedi tiyo. To seche moko giti kaka onego bedi tiyo, kata mana brain mari onego bedi tiyo in a particular temperature. Seche moko en temperature machalo kamano, nitie hinyruok moro onyalo miyo cells mag kuonde mopogore dendi magi nyalo kelo ni chandruok mopogore kata ranyisi kendo machielo ma seche moko ne onge gi tuo kute modonjo cha, lakini liet ni emokelo, machalo wich bar, machalo ng'ok, gik machalo fuonde malit ma joint pains go. Koro yudo ni fuonde gi hinyore ni wach liet cha. To liet cha ting'eno biro ni wach dendi temo loso environment maber mamiyo kute ka ok nyal dongo mang'eny kaka onego bed ni gidongo, kata seche moko miyo gi moko tho. Koro en protective kata immune mechanism mar del, lakini seche motimo mano moro ni be hinyi. Chalo jok ma nigi tuoche moko kata mana sore throat, to seche ma kute kata gini roteke mag del ka ogolo oko gi dendi mondo odhi oked kodgi, giwuok gikedo kodgi ndiyo, lakini gichak gidok kendo gihinyo fuondegi, gichak bedo gi tuo mar arthritis. Koro mano be en gima nyalo timore ma liet ni be nyalo miyo ng'ato bedo gi hinyruok machalo kamago. Ma en del makedo gi gimoro kata oketo lwasi mondo mikute ka kik dongi, oketo lwasi mondo mikute ka otho. Seche ma timore fuoni bende nyalo yudo liet kata nyalo yudo hinyruok ka gi kacha. En penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Jerry kendo kawuono wang'iyo liet mar dend nyithindo. Nipimo no kata ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo nyisi ni nyathi nyaka bed nitiere kod chandruok mar liet mochwako to seche ogogo bedi pimo no kata ni gik mang'eny manyalo kelo kute nyalo bedo ni odonje del kaachiel kod samoro alwora kaka chal. To ma common mathoth ne thoro hinyo nyithindo kata mathoro kelo liet kuom nyithindo en ang'o? Ng'eny ge to yudo ni gin kute. Dala kucha to ayudo ni malaria be nitie, nyithindo nyalo mako malaria. Nitie kute mag viral infection kata mana homa onda mang'eny gi tho gi liet gikelo liet, lakini yudo ni koro nitie liet moko ma kalure gi kudni mokele yudo ni kendo ok ong'eny ahinya kaka koro mag aonda go. Yudo ni en liet lakini ok en liet mang'eny ma inyalo bedo ni chando nyathi. Mamoko be yudo ni nyathi fuolo to seche moko be en go ume be kendo opong' ume mol, to liet be nitie lakini onge ahinya. Koro nitie jomoko ma weya morum kende, to nitie moko ma ok inyalo weyo kaka kute mag bakteria seche moko nyalo medore ma inyathi. Nitie moko ma kaka koro malaria
kapo ni ok othiedhe to gimedore mapiyo piyo. Koro mago gin gik monego bed ni ng'ato ng'iyo ni to liet ni en liet machalo nade, to kapo ni en mang'eny ahinya to ere gima anyalo timo mondo miyo akony nyathini. Ka en mang'eny ahinya to en ang'o minyalo tim mondo miyo okony nyathi? Mulno mang'eny ahinya kod gima inyalo tim mondo miyo okony nyathi nikech oseyudo chandruok manyalo kelo del. Wantiere kod cases mamoko daktari ma yudo ni nyathi liet ochwako dende ma koro oriere o convulse. Yeah. Iluongo ni febrile convulsions. Febrile convulsions en omako nyithindo chakre, jomoko nyalo wacho ni dweche 3 to wan to wache ni chakre dweche 6. Wamake kanyo daktari. Ka intiere kod nyathi ma ja dweche 3, intiere kod nyathi ma ja dweche 6, tineno ka liet nyalo dhi ahinya e dende, onyalo kelo rieruok kaka ne daktari temo pimono waka uyo ka waduogo to kanyo machako godo miyo kik idhi mabor kata matin kik isudi. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne Nyarkochia. Nyakochia, gokoko. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts mabeo mokalo mag dier higa. Tiles mag tado mag Deka iyudo gi siling 500 kende, ka steel trusses to yudore e siling 255 mita ka mita. Wakelo ni nyaka idhodi maonge chudo mora mora ei Kenya mangima. Gochno e namba ma en 0722-638-833 kata chwal order mari e www.royalmabati.com. Pari ong'e somo gimoro maber. Kapo neno bro fwenyo ni niwonde kae to kae to ang'o? En koro bro chako chich kodi moingo ka en oheri kae. To ka koro osechako chich kodi, en obiro ng'eyo gima in ipande. To emomiyo ang'o? In nyaka ibed motang'. Nono gima dhi nyime kindi gniti, en obiro ng'eyo. Sudkucha osewacho ni ok nyal donjo. Momiyo kiwinj wach Sudkucha. Oka, operation mar polise madhi nyime kae. Onde bende nyalo yudi kanyo. Uru winja, osimna kuma achiel gi jaode. Nitie yie kae. Ywak miywak sakasani, an ok ahero. An ka ywak to mano konyiso ni antie gi kuyo, an aywaga kata seche man gi mor. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano.
penja laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Dweche adek nyaka dweche auchiel ka nyathi onego bed ni ng'iyo mang'eny mokalo ahinya liet mar dend nyathi nikech ang'o? Nikech nitiere gima nyalo timore dweche adek ka nitie gima nyalo timore e dweche auchiel. Kanyo mane wantiere daktari kane pok wachako yweyo wachake gi kanyo. Wang'i wach febrile convulsions. Nitie nyithindo ma chakre dweche adek kata auchiel nyaka higni 5. Magi nyithindo ma seche moko ka liet obiro mang'eny to miyo gi riere. Manyiso ni kaka nwawacho cha ni liet nyalo miyo fuonde moko e dendi kata cells moko hinyore, to ka gihinyore to ginyalo kelo nigi tungruok mopogore opogore kalure gi dend ng'ato. To nyithindo gi nyalo bedo gi febrile convulsions, manyiso ni ochako riere, ochalo ng'ama nigi tuo ndurme. Seche ma otimore, ber ka miyo ni temo matek mondo kony nyathini. Bang' kosekonyo nyathini to ber kodhi osiptal, wach mano koro nyiso ni en liet mokalo nafas. Ok onego bed ni koro iweye ni idil kode e ot. Nyathini onego bed ni ing'iyo ni en tuo mane makelo kata en kute mage modonjo e dende mondo thiedhi. To febrile convulsions gi gitimore kamano kapo ni nitie nyathi ma gini timo mapile pile. Ng'ato nyalo paro ni nyathini nigi ndurme, lakini yudo ni opogore gi ndurme ni en obiro gi liet. Ndurme ok bi gi liet. Koro seche mineno ka liet biro to timo nyathini kama, ber kapo ni tero nyathini mondo thiedhe maber. To kapo ni liet moro dwa chako biro kata ndalo machielo, to ber ka ing'iyo nyathini maber, timiyo nyathini yath at the right time mondo kik odonjo otimre nade oyudre febrile convulsions. Kotimore pile kata mang'eny to nyalo kelo ni hinyruok moro, lakini tin ne sana makelo ni hinyruok. But onyalo kelo ni kotimre for long, seche ma koro chako budho kata mana for 10 minutes. Mano ing'eni iweyo koriere ariya, mano iweyo fuonde mag brain kata mag obwongo obedo gi hinyruok moro ma seche moko nyalo bedo matek timo nade, timo thiedho. Koro ber kapo ni gima kama otimore to ing'iyo ithiedho maber kata ipuonjo mine mondo ong'e kaka timo ei ot kapok giringo osiptal. Kapok asude point machielo wacho ni nyalo kelo hinyruoge mamoko gin gik matimore mondo mi nyikwa Ramogi Ajwang' ong'e gini kaka entiere kod maino kaka entiere kod pek. Gini kotimore kuom dakika 10 okelo hinyruok e obwongo, chandruoge mage manyalo biro. Kata wacho ni ok ng'eny ahinya to ginang'o gini mondo oganda wa ong'e ni kiwe nyathi maliet ochamo mang'eny kata obedo kod liet mang'eny mar del kuom dakika mang'eny to magi manyalo timore. Ok liet lakini rieruok no. Liet makelo rieruok. Rieruok no ema kobudho kabisa to nyalo kelo chandruok no. To gin ka chandruok machalo ndurme. Onyalo kelo brain injury in some of the parts of the brain. Maseche moko kotimo kamano to onyalo kelo ni kata mana mild palsy. Mago gin gik manitie. To gin gik matin sana ma. Gin weche moko poko bedo mang'eny ahinya e pinywa ka mondo owach ni onego bed ni ng'iyo, lakini onego bed ni ng'iyo maber ni gini kik chop kanye, kik chop point ma koro noriere. Katemo ng'iso kata katemo wuoyo gi mine kata jonyuol manie pacho ka mani gi nyithindo ni nitie seche moko biro ni ng'ato ng'iewo yedhe mag liet oketo gi kanyo ero, to yedhe gi seche moko kapo ni itiyo kodgi to iweyo nyathi ochako budho moko yudo liet kata mana dweche 10 kata mana dweche 2 to gichak gitiyo gi yadhni kaso giwacho ni koro yadhni ok ti. Onego bed ni giloko yath seche ma itiyo gi yath mar chupa cha kiseyawe to onego bed ni otieko ndaladi jumbe 2. Kosetieko jumbe 2 to kethore, manyiso ni koro onge teko. Koro ibodugi miyo nyathi, to seche mimiyo nyathi cha to iwacho ni kata asemiye Panadol kata asemiye Calpol to ok ti. Kare yath emok ber. Koro magi gin monego bed ni gik ma wang'eyo mondo kik iyudi gotieno ni in gi nyathi matin to in gi Calpol, iparo ni in gi Calpol to kare onge gi min go. Ma yedhe gi tok jumbe 2 to gikethore. Yath ka yath ma sirap onego bed ni tiyo godo kuom jumbe 2 koseyawe. Manyiso ni seche miyawe cha tineno ka teko ne rumo. To seche ma teko ne rumo cha in kidhi tiyo kode tichalo ng'ama tiyo gi choka. Koro en gima onego bed ni wapuonjo ji ni kapo ni iseyawe
to okonego beni tiyo kode bang' jumbe ariyo. Koro kik iketi gi kanyo ni ko ibe gi pharmacy mari kanyo ni rito godo liet. Mano en point ma nyikora mungejwang nyaka wamaka maber. Daktari wacho ni kiseyawo yath okonego beni tiyo kode moingo jumbe ariyo, teko ne dhi karumo. Seche ma teko ne rumo no kati miye nyathi chal ng'at maketa keta chuodho kuom nyathi gimi konyo godo nyathino onge kata chielo. Mi tok jumbe ariyo inyalo wito yedhe go mondo mi kapo nono ni dwaro gima moko timanyo moko ibedo godo kendo tok jumbe ariyo tiwito gi kamano mondo mi kikony nyathi. Weche mag yath ma inyewa nyewa e counter ni mibedo godo mirito di godo ni bedo nyalo ga bedo con side effects nikech kin samatin ikweliet mar nyathi, samatin ikweliet mar nyathi, samoro miyo nyathi yedhe gi aminga nyalo kelo chandruok. Yath ma kwe liet to krach ka ng'ato ni godo e ot niwach ng'ama nigi nyathi to seche moko nyathi nyalo nindo kaber to e dier otieno tiyudo ka chuny otieno tiyudo ka nyathi kendo gimoro nono liet moro make matek. Koro ber ka ng'ato bedo gi yath, to kapo ni bedo gi yath to onego bed ni bedo gi yath manyien ma pok otigo kata ka ma pok otigo kata kosetigo to pok otigo ndalo adi jumbe ariyo. Okonego bed ni wamiyo nyathi kata nyithindo te man gi liet yath niwach nitie moko ma yudo ni en liet lakini ok en liet moro matimore nade ma hinye. Gima onego bed ni ng'iyo kabisa en ni nyathini otugo machalo nade, en active koso ok en active, ochiemo koso ok ochiem, be ong'ok gi kailago. Mage gik manyalo miyi koro timore nade, ineno ni nyathini onego bed ni imiyo yath kata itero osiptal. To kapo ni enena nyathi ma pod tugo kimulo dende tiwindo ka chwakore to eneno kotugo niwach nyithindo ohero tugo, to kapo ni liet ok oketo gi piny ma koro hinyo dendgi to ok ginyal we tugo. Koro ing'iye kotugo to nitie moko ma ok ichandri godo ahinya. Kasto onego bed ni ng'iyo signs mopogore opogore mag tuoche mopogore opogore niwach nitie kaka nyathi nyalo react kata nyathi nyalo bedo ming'e ni ma to nyalo bedo malaria niwach yudo ka nitie ng'ok moro ma be biro. Kiseneno ka ng'ok moro be biro kata imiye mana yath mar liet to kikonyo. Nitie gima ji mang'eny timo, yudo ni ng'ok ni en gima chando ji mang'eny. Nyathi ma ng'ok kata imiye mana yath makwe liet to chako ng'ogo oko, onge gimitimo kanyo. Koro ing'eni nyalo wacho ni dong' asemiye yath lakini gino ong'ok, manyiso ni yath cha ogolo oko okonye. Koro magi gin gik ma seche moko kapo ni neno ka timore to ber kidhi osiptal niwach daktari nyalo misi gik mopogore opogore minyalo timo. Kasto nitie yedhe moko be minyalo tiyo godo machalo ma iketo iluongo ni parectol, adol ang'o, nitie moko minyalo keto to kiketo gi buoye kucha koro seche ma nyathi ma ng'ok cha koro ok bi ng'ok niwach ng'ok cha ng'enyne ok kele gi kute, ng'enyne ikelo gi liet cha. Koro seche miketo yadh cha chien kacha titiyo kata mana dakika 20 to iyudo ka liet dok chien. Ka liet dok chien koka inyalo miye chiemo gi yedhe moko ka. Koro nitie teknik moro ma be daktari nyalo puonji mi kaka idil gi nyathi ma nyathi chango piyo kapo ni nigi liet. Nitie gi liet to kang'eyo seche ma ikete gi chien kono to kapo nono ni nyathini dwa konyore kendo koro wachaka fresh kata kamano daktari nitie kod picha moro kapa ni picha ni nyalo konyowa mokalo e twa kata e gombaka ma wagoyo ni daher mondo iwuothe kod okang' nikech waneno ka warning signs ranyisi ma kineno to nyaka ibed ni ichako chich nitiere gimoro ma ok dhi nyime yo makare kata gimo konya godo kata gimo mora godo ni utang'onwa nyaka dweche mag nyathi monego bed ni wang'iyo gima ino. Iwacho ga e chenro mar penj laktar ka kotende kod lakteche molony ni nyithindo tok buigni abich nende kaka gin delicate macheri dweche adek koro gina tong' monego bed ni rito maber mokalo. Daktari machiegni king'iyo koni wacho ni magi gin fever in children manyalo signs monego bed ni ng'iyo ka ng'ato nigi fever kata liet mar del mondo ing'e kaka inyalo ka en nyathi monego bed ni tero osiptal kata ka en nyathi ma inyalo deal godo e ot ka. King'iyo kidok ka wang'iyo age, wan gi nyithindo ma less than 3 months. Nyithindo ma less than 3 months mano dweche gi gin dweche adek kadhi piny. Mago nyithindo ma ka nigi liet to ber kitero osiptal niwach en owuon en onge roteke mag del ma kapo ni en tuo moro ma nyalo miye kata kute moko ma nyalo miye chandruok, en nyathi ma nyalo hinyore e yo mapiyo mayot. Koro mago gi nyithindo monego bed ni ringo godo osiptal. To older kata mana nyithindo ma nigi madongo to nitie gik ma ichako ing'iyo kendo mondo ing'e ni ka
kaka nyalo konyo. Mo kiwuok e less than 3 months, kaponi en less than 3 months, tichak idhi kanyo to yudo ka poni ok onyal kata dhi oko. En nyathi mok nyal dhi oko, ok odwar ni otim gimoro amora, kata kimake kama. Ok odhodhi, seche moko ong'ok, oyuak ayoka, en irritable. Mano nyathi monego bed ringo godo osiptal. Lakini chutho to less than 3 months moro amora, onego bed ringo godo osiptal mondo otim nade? Ong'i. To kiduogo kaka en more than 3 months, kata en older than 3 months, to ing'iyo ni fever days, kore itemo ng'iyo ni ndalo adi ma fever nosebedo, kata liet nosebedo. Kaponi en liet mosebedo mar more than ndalo adek, ber kitere osiptal. To kaponi en less than 3 days, inyalo bedo king'iye. Niwach en obedo duong', roteke mag del mage nitie. Kasto wadhi less than 3 days, to en gi activity mare betin. Activities mage. Seche moko iyudo ko ninda, ok odhi oko, kata mana oko matin, oko maduong' ok odhi. Mano be nyaka bed ni nitie chandruok maduong' ma nyaka ring kode kanye osiptal. Kwaduogo ka to wacho ni temperature greater than 38. Seche miyudo ka poni temperature mare kata liet mare odhi malo, ka in gi thermometer cha, tipimo ting'iyo ni en gi ong'eny molo 38, ring kode osiptal. Mar ariyo kaponi ochako en nyathi maduong' more than 3 months, kasi inono ka kendo oriere. Nyathi mariere, mano gik mwawacho convulsions cha, mano be ber kidhi osiptal, niwach nitie gik mang'eny manyalo miyo mano, to nyalo kelo ne chandruok mang'eny. King'iyo pulse mare, tido ni gwecho kabisa. Niwach seche ma nyathi nigi liet, to pulse mare gwecho kabisa. Kaponi oidho mokalo 140, mano be ber kitimo nade? Kitero osiptal. Ka nyathi ok dhi oko maduong', ok dhi oko matin, be ber kitero osiptal. Kata kichiewe to ok ochiew, ola, nyathino ber kiringo kod osiptal. Niwach onyalo bedo ni en liet, lakini gima wacho cha ni nyaka bed ni nigi signs and symptoms kata nyisi moko mamiyo inyalo ringo godo osiptal, kata inyalo bedo kode ot. Kwa biro kaindi to wang'iyo wach skin color, mano pien mare kaka chal. Iyudo ni onyalo bedo ni koro dende ochwakore, en gi liet, lakini en owuon be king'iyo kata dende tiyudo ka en pale, manyiso ni ochalo ng'ama onge remo maber. Mano be nyaka itim nade? Iring kode osiptal kaponi en gi pale. Ka onge godo to sawa. Kaso nitie gima iluongo ni sunken eyes. Sunken eyes ni wang' molutore kata tuo mar dhok. Manyiso ni en dehydrated. Nyathino ber kiringo kod osiptal, niwach koro gima chande cha ahinya. Kiduogo koni wan gi normal skin, wagi natural treatment, ma kaponi en skin mare ber, to wathiedho thiedhe normally. Wanyalo timone kata mana skin bath, seche moko inyalo luoko gi loop water, ma imiye pi mamor matin. To yudo ka kik ichak iluok nyathi gi pi mang'ich. Kiluoko nyathi gi pi mang'ich, inyo nyathino. Ong'eny gi liet, koro iduok liet ne chien. Koro mano be gik monego bed ni wang'iyo. Seche moko yudo ni nitie nyathi moro ma kata breathing mare yudo ni omedore ahinya, to nitie moro ma breathing mare is okay. Seche ma breathing mare odhi more than 40, oyueyo, ka ongamo oyueyo kikwano to iyudo oyueyo dip 1 minute, oyueyo kata 40 times. Mano ng'e ni nitie chandruok, ring kod nyathino osiptal. Ring nyathino osiptal. Kar wang' molutore ni manyiso ni liet cha, ok ang'eyo ni otieko pi e del, bende onyalo tieko pi e del, del mapel, del matartar machal ka gima nyathi onge gi remo. Liet ni ok ang'eyo ni timo ang'o momiyo mano timore. Nyakwara Mungi Ajwang'a, mago gimoko mathoth wabong'eyo ka wasekawo yueyo, omiyo kik idhi mabor, kik isud kata matin. What? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on
Mibibi na mijize, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your Skiza tune. I defend the IG, the DCI, and everybody else who has been mentioned adversely, because they have just been doing their job within the law to make this country safe. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen onyiso joma buogo donjo ne obila e wi nek mano timore kinde ng'anyo ni obila noluwo chik kalore gi njore mane timore pacho ka. We believe that a sustained, coordinated, Africa-led peace process remains the best pathway to a stable and peaceful Eastern DRC. Riwruok pinje Afrika mano AU ema oyier tayo twak mar duoko kwe e piny mar DR Congo tok romo mar ariyo kawuono. Gor Mahia oyiero japiny Ghana Charles Akonor kaka kocha margi manyien kuom higni 2 mabiro. Penje laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ingeni wach mar liet mar del ni samoro nyalo kawe yoro yuma kata nyalo kawe mayom yoma. Gini en gima ber ka wakaw gima ino duto te madwarore. Daktari pimonwa kacha ntiere ranyisi moko makineno kuom nyathi to nyaka iringi nyathi ni e osiptal. Kuom ranyisi iwinjo ka dende ochwakore to thermometer ni wasewinjore ni kaka jonyuol nyaka ibed kod thermometer. Onyalo bedo moro mikete yuoth, minyalo kete dhok, inyalo bedo kod thermo machalo thermogane ma inyalo keta wich kata it nyathi tiyudo liet kaka dwarore. Ka itere kod nyathi mantiere bo higni 5 tema tek ibed kod rapimo mar liet del maena thermometer. Adwani mondo mi aduoki chien kar wang' modokie kar del o nyathini onge kod pi obedo dehydrated. Liet ni tieko pi e del, liet ni timo ang'o momiyo nyathi wengene ang' nolutre iye, liet ni timo ang'o momiyo ang' dho nyathi tuo nikech tuo mar dhok, wang' molutore, dehydration ma en nok mar pi e del. Liet ka ng'ato ni godo wang'eyo ni ng'enywa kata kiringo to dendi ochwakore to luya moro tuch. Manyiso ni en yo mar del mondo timre nade o cool down the temperature. Koro yudo ni ng'eny nyithindo jalo bedo dehydrated kapo ni liet ni obodho kabisa e den more than 3 days to onyalo bedo gi dehydration moro. Ng'eni ok ochiem maber to seche moko nyalo bedo nong'ok. Koro magi te nyalo riwore to tieko pi e del. To mano kelo dehydration manyiso ni dhi miyo ng'ato bedo gi sunken eyes kata lutrruok mar wang'. To dhok be nyalo bedo motuo. Seche moko kimulo nyathi mobedo gi dehydration yudo ni skin mare ne yudo ka tuo kata budho mondo odog e wang'e seche mi itemo ng'wenyo matin to otemo budho ma kapok odok e wang'e kaka onego bed nobedo. Mago gin signs mag dehydration manyiso ni liet nyalo timore nade, nyalo miyo ng'ato bedo gi dehydration kopogore gi gi tuoche moko opogore gi ng'oke. Kasto nitie moko be onego bed ni mwang'eyo ni nyathi nyalo bedo gi gimiluongo ni stiff neck. Stiff neck en ng'ut mothal ma kata kitemo mulo ni to yudo ni omoko to kitemo ting'e ni to oting'ore nyaka gi del. Mago gin gik monego bed ni ng'eyo ni koro nyalo bedo ni ginyalo konyowa be ng'eyo ni gin tuoche mage monego bed ma deal godo seche monenogi. Mano gin gi kapo ni neno onego bed iringo gi niwach onyalo bedo meningitis. Iringo gi jatuo e osiptal mapiyo. Ere kaka onego bed ni janyuol konyo nyathi ma koro oseneno ranyisi mag nok mar pi e del nikech ma wang'eyo ga ni en gima dwaro kony mapiyo piyo. Nyathi ma wang'e oselutore, nyathi ma duonde otuo kod weche makamago. En ang'o manyalo timo dala mondo wakonye nyithindogi? Lure gi nyathi kata gi tuo niwach yudo ni
nitie nyathi ma seche moko onge pi lakini en nyathi mang'ok koro kata kiwacho ne janyuol ni miye pi to ng'ogo pigni te ok konyo nyathini to kapo ni en nyathi ma ng'ok to diewo mano be ok ikony nyathini ber kiringo kode e osiptal niwach koro mano gima nyalo konye ni koro inyalo ketne pi mondo oduok pige mag del kaka onego bed ni bedo to kapo ni nyathi mana mang'ok kende tinyalo duoko liet chien kapo ni tiyo gi adult kata gik ma suppositories mwatiyo ga godo gi ma inyalo kawo achiel tiketo lure gi del nyathi kata gi weight mar nyathi tiketo gi kachiena to odhiyo tiyo mapeyo to liet dok piny to seche ma liet odok piny cha tinyalo miye pi omodho kata inyalo miye pi kata gi lure gi kaka oseluza inyalo miye kata pi gi ORS depending on kaka nyathi chalo to kapo ni nyathi ma odiewo to ong'ogi tinyalo miye yedhe mag liet imiye gi dhoge koro madho kamano to ing'eni nyalo duoko liet chaf chien lakini kapo ni diep nitie to ng'ok be nitie kata kichako kama to ber kapo ni dhi osiptal mondo pim nyathini mondo yud ni ang'o matuoye tithiedhe. Seche ma samoro ing'iyo nyathi ineno ka nitiere kod liet imiye yedhe maduoko liet chien ineno kodhi adhiya maber kata dichiel nikech nyithindo ponono ni iling' aling'a kod ticha kipoka kendo liet cha ochako duogo nyalo bedo ni ang'o motimore ka atin ang'o monego bed ni janyuol timo. Nitie gik mago iluongo ni intermittent fever obiro to chako lal ochako biro to chako seche moko be ok imiye kata yath en owuon olala mago iyudo ni gin fever mikelo gi viral infection mostly moko dhi ga to lal koro lure gi nyathini kapo ni en nyathi ma inono ka gini inye to ber kitero osiptal to kineno ka en nyathi ma pod tugo emo wacho ni observation is key ing'iyo nyathini kaka behave activities mage o nyathi ma tugo e nyathi ma dhi school otimo gike kaka kawaida ochiemo mago te kiny onego bed ni ng'iyo kapo ni inono ka gigo ni chien to ber kitero osiptal kineno ka gigi timore maber ting'iya i observe mana ka kapo ni gigi obiro matek e kitero osiptal kapo ni ok obiro matek tiweya thothne kaka lakteche iwacho ga ni kapo nono ni inyalo manage dala ing'iyo ndalo otine ndalo adek inyalo wewe to kosekalo ndalo adek te matek mondo mine nyathino ne laktar kaito bende kapo ni nyathi mok dhodhi ok ochiemo ng'ok to dieu bende te matek ne laktar nitie gik mang'eny manyalo bedo ni dhi nyime i dende nyathini momiyo gigi timore kaka gitimore ni osekel nyathiri en ang'o mibiro timo mondo mifwenyi ni gima ema kelo liet e dende nyathini. Mokwongo liet no en ranyisi maduong' ma wang'eyo ma kapo ni miyo kata janyuol okelo nyathi to wacho ni en gi liet gik mokwongo monego bed ni wang'eyo to liet ni to wang'eyo ni kelo gang'o manyiso ni nitie test moko monyaka watim mokwongo wabo ng'eyo ni liet ni ochalo nade ong'eny manyalo nade kapo ni wapime wayudo ni en above 38 nitie yedhe monyalo miyi lure gi nyathi ka nyathi ka en nyathi mang'ok to ok wamiyi mar dhok ka en nyathi ma diewo ok wanyal miyi machien cha koro lure gi nyathi gi tuo be wanyalo miyi kata mana yath mar paracetamol mondo oduok liet chien kwa timo test koro kwa terie lab to wanyalo pimo gik mopogore wanyalo timo kata mana full hemogram en ong'isi ni to gin kute machalo nade gin white blood cells moidho gin mag virus kata gin mag bacteria kata gin fungal ginyalo bedo mopogore kata ginyalo bedo mag malaria to malaria wuon test be nyaka watim kapo ni wan dala kapo ni Nairobi ka to wapenji nitie history moko ma nyaka wapenji anyalo penji ni to isedhi dala kata isedhi Mombasa kuonde ma malaria ong'eni nitie koro mago gin gik monego bed ni watimo kwasetimo mago mwaseyudo ni en tuo mane kapo ni en gi ranyisi mopogore kata mana mar meningitis wacho ni stiff neck cha to wachako thiedho kwa rito duoko nitie moko mok wanyal rito to nitie moko manyalo bedo admitted to nitie moko mok nyal bedo admitted koro wabe wa assess nyathi wang'eyo to nyathi ni chalo nade king'eyo kaka nyathi chalo kaka idhi thiedhe koro thieth to chako gi pim
kwasepimo mwayudo ni malaria nitie kata onge, wathiedho kata ok wathiedhi. Kaponi gin kute mag bakteria, wathiedho kata ok wathiedhi depending on gima wayudo. Ma kosethiedh gima ne timore kanyo to bende chandruok nyalo nodoga chien. Chien kacha na winjo kimulo kacha daktari ni kaponi nyathi dende ochwakore, kaeto ikaw nyathi tilute pi mang'ich ni dwani mondo minduok liet ni chien, nyalo kelo ne nyathi ne chandruok mulna chandruok manyalo biro kotende kod timni kod gigo moko nego beni ji timo kapono ni liet ng'eny kuom nyathi. Mokwongo pi mang'ich kaponi keto kuom nyathi manigi liet to dhi kelo ne a lot of chills. Chills manyiso ni koro dhi ichalo ng'at ma oketo chuma maliet ei pi mang'ich. To onyalo winjo marach kata onyalo bedo gi pain mang'eny. Gima nyiso ng'ato ni mondo tim en kaponi luoke tiluoke gi pi mamor. Seche miluoke gi pi mamor ikonye niwach iduoko temperature mare chien gi luok kasto be ok hinye. Mar ariyo, jomoko ka nyathi nono ka nigi shivers manyiso no tetne to giparo no koye machame to kare dend nyathi to nigi liet kino kipimo to yudo ni liet nitie lakini nono ka nyathi tetne to gima gitimo en ni gidhi giumo nyathi. Giume ma no winjo koyo kare niwacho tetne kare nyathi to nigi liet. Koro ma dhi medo nyathi ni inyore kabisa niwach odhi sweat mang'eny. To apart from that, imedo liet ewi liet. Koro wang'iso ga ji mang'eny ni kaponi in dala to inono ka nyathi nigi liet, miye orwako lewni marep kata ko kamano tinyalo golo kata lepe, iweye kata mana gi vest moro, kaponi seche ma pod ing'iye cha. To kaponi nitie ranyisi manyalo mang'isi ni ma onego bed ni wadhi osiptal, to itimo kamano kitere osiptal. Kikilok nyathi gi pi mang'ich inyalo ywe gi pi ogara ni igolo dende ten nikech ng'icha bedang chak dhi goye koro inyalo ywe gi pi mamor kaka ni wacho chaka to bende kikifunde ahinya seche mifunde ahinya no bende imedo hinyo nyathini to maduong' moloyo ng'iya ni en gima dwaro osiptal koso ok en gima dwaro osiptal. Nitiere ga gik moko ma bende watimo ga daktari ma ok kare. In kaka laktari isewinjo weche ma jonyuol timo ma ok kare kopogore kod nyumo nyathi e pi mang'ich kaka kendo matimo ma ok kare. Nyathi manyasi. Mulwa kanyo matin. Nitie joma ilo nigi thieth. Ok awach ni nyaluo rach. Nitie joma nyaluo osekonyo to nitie kaka gitimo. But ber kaponi wan Nyasaye nomiyowa teko kendo wich mar ng'eyo ni nyathi nyalo thiedhe yo manade. Nitie joma chon manosetho gi tuoche matindo kaka malaria. Kata liet kendo joma dongo joma wasomo nyaka sani to malaria mano negogi. Koro ka science osekonyowa ma wasefwenyo ni mae kaka wanyalo thiedho, ber kitero nyathi osiptal. Niwantie moko ma ok ter nyathi osiptal ni girito ni onyalo chango kata nitie yedhe moko ma gimiyo mag nyaluo to gikia ni ang'o ma hinyo nyathi. Koro ber kaponi niwach wayudo niya nitie tuoche mang'eny manyalo kelo liet. Ok ochuno ni nyaka bed malaria. To iyudo ni ng'ato thiedho malaria, ong'iewo yath e pharmacy mar malaria to nyathi nigi kata bacterial infection. Koro mago be gik monego bed ni ng'ato ng'iyo. Ber kaponi dhi mondo pim nyathini e kithiedho nyathini monde. Mar ariyo, kik wachun nyathi gi nyuka kata gi chiemo seche ma nyathi ng'ok. Ber kaponi liet cha iduoko chien monde niwach liet cha ema kelo ng'og cha momiyo nyathi ng'ok. Koro ber kaponi duoko liet ni chien to wasewuoye wach kaka onego bed timo. Inyalo miyo nyathi, inyalo kata mana yweye gi pi mamor. Inyalo kata keto ne mana yath maka chien cha to nyathi bedo ma dende duogo kare. Koseduogo kare kinyalo miye ima nyalo miye chiemo. Seche michune cha to ng'ok to gini nyalo hinye, nyalo kata deye. Ichaki wacho kidise wacho di ng'eny mokalo ni ng'eny liet ikelo kod kute kata tuoche mantiere dende nyathi. To iyudo ga ni nyithindo mantiere higni dweche abo higni 5 kata dweche 6 kanyo ng'eny nyithindo mathoro chapni. Nitiere gik moko gigiso gik moko e dhog gi kinde ka kinde. Erewe kapono nitiere weche mag rita alwora mondo mi obed makare kata mondo mi obed maler mondo mi ang' oduok chien thuolo mag soyo gik ma samoro lili dendgi manyalo miyo gi liet manyalo timo nang'o. Nyithindo to
mane kae mano nyithindo gi mage tukgi gin gi chapni to gihero keto gimoro amora e dhogi kata nyathi matin ma pok ong'e gimoro amora komako gimoro to dhoge ne mokwongo niwach matimore niwach iyudo ni nitie gimiluongo ni teething to teething ni en seche moko biro ga ila moro manyiso ni seche ma nyathi ilore cha to odwa ni omul dhoge to moko dwa ni ket gimoro ma iwe dhoge koro nitie gik mobiro mang'eny matinde ma iketo e dhog nyathi koro ino nyathi dhodho gigi seche moko iyudo ni seche mokete piny cha to ok bokwanyo to boketo gi e dhoge moko kata mana opato kiwe nyathi e dhot okawo opato to ino ma korudho go lake koro mago gin gik monego matimore to nyalo miyo nyathi bedo yudo kata mana diep moro kata liet gi gimono to teething ni be en owuon onyalo kelo tugruok mag del lakini ok okel liet okelo mana tugruok mag del matin to lakini ok okel liet koro magi gin gik mang'eny ji wacho ga ni seche moko liet ni en mar teething lakini liet wuon to ok en teething liet wuon nyalo biro niwach either nyathini ochamo gimoro marach manigi kudni moro ma kata manyalo miyo bedo gi diep moro koro ng'ato nyalo neno ni teething lake wuok to emomiyo odiewo kare lake ni to wuok niwach kute nitie modonjo niwach otemo timore nado oketo gimoro amora e dhoge kata bende kata kare lake kanyo be ji temo ga wacho ni gig dhoge ang' dwoko kama ni wacho cha ni gik moko kaka mag manyasi kod weche maka mago wawe miyo nyithindo daktari ka watieko chenro ni wach mogik minyalo weyo wagodo kata gigo mok diher mondo wiwa wil godo gin mage nyithindo gin kwanza nyithindo mayom gin jok nyithindo monego bed ni wang'eyo waketo machiegni kendo wang'eyo gi kabisa kapo ni liet moro makogi gin jok ma proteke mag del pod ni chien koro onego bed ni wang'eyo ni to nyithindo gi gin gi liet machalo nade to wang'eyo activities maggi gitugo machalo nade to gidongo machalo nade ma kapo ni nitie chandruok moro mar liet manyalo makogi to ber kwatero gi osiptal mapiyo piyo to madongo mabet dongo matin chakre dweche 3 kadhi mbele be ber kwang'eyo gi malong'o to chutho yedhe mwakano e osiptal momiwa to wakano e ot onego bed ni watiyo kodgi mana kuom jumbe 2 kosetieko to wete poni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye namba mar simu kinyalo miyo Medical Health Services kata kia poni dhi mbui ibo yudo Medical Health Services kata Jerry Okelo e Facebook to Dr. Jerry Okelo mano iluongo nade TikTok. Kama na Dr. Jerry Okelo mantiere TikTok. Inyalo yudo konyruok amora amora, inyalo yude kokalo line mar simu, inyalo yude kokalo Facebook page, inyalo yude kokalo TikTok, kuonde go duto te inyalo yude. To liet mar del mar nyithindo kikikaw e yo mora amora maracha ikwacho ni liet no biro mana rumo ni nyathi ni maber. Liet ni biro gang'o. Ing'iyo ka piende de chal nade, piende maki yuayo tok dog kuom thuolo malach. En nyathi mantiere kod liet to wang'e ineno ka olutore iye dhoge ineno kotuo teneni nitiere chandruok mopogore kod liet no kende te mateka nyathini itere siptal nyaka kendo odiochieng' machielo kwa bukelo ni chenro mar penj laktar kawacho ni ngima en mwandu oriti uru masani.